Nyakora moge jwangen sangwen dai kose kalaboro kinde ni mwakelo ni cheno mar mbako romo tok kaka wanene warango gik mathoth ahinya mobedo kae katimore kendo wabedo kae kawaluoni achiel kachiel kendo wantiere kodi karka mar mondo mi warangi ni gin to gin gik mage mabende biro ka wamedo mana luogi. Cheno mar mbako romo nyakora moge jwang kae wedo thuolo mar goyo mbaka ni kodi kendo kantiere ka kod jolony wakelo ni weche manyien ma idiere kanyo bende wakike kanyo kod twak kawarango paro magintiere godo mopogore opogore. Adhi bedo kata ye chenro ni nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar ma okeo nyaka sango to ayeko ni chenro mayalach ahinya ka okinyi ma kawuono ntiere ka kod welo moseronjo studio kar ka mano kachiel kachiel en mwalimu Odoyo Owidi mabende wanogo kar ka majanon siasa okinyi ma kawuono kae ang'eyo wadhi chako kode kachiel kachiel ka omiwa paro mopogore opogore mantie ka osedonjo ntiere kode studio kar kachiel kachiel to kapokwa miye thuolo kar mar mondo miyo konwa madh ling mantiere e chal mar piny Kenya e chenro ma kawuono ne wakoni kano wachako ka kod weche manyien to kae wachako gi magi ma okwongo ka warango ni jadolo mar kanisa jokopere bade maembu mano Peter Kimani ojiwo rowere mondo miyo ndikre kaka jogo ombulu mano sigana mantiere karka mabende wabedo kaka waluoni kanyo kowache kanyo ni ojiw rowere mondo miyo ndikre kaka jogo ombulu ne oloso kanyo e kinde mane obedo ka koluogi achiel kachiel wanyawinjane kaka noloso. Na ni kweli Roho wa Mungu amejituma mwenyewe akaja akaguza vijana wetu. Last year they had given up on any power of the vote, but so far you have shown yourselves that you can be able to use that weapon of peace. Kitu ya kwanza nimepata complaint mingi sana ya watu ambao wanajipata wako registered na hawajawahi kuwa registered. Wengine wakijaribu kumove the polling station bado wanapata kuna taswishi. Na bado we want to call out the IEBC kwa sababu haijaweka enough clerks ya kufanya registration. Nakura mojwang kama chelo kae eni duol ma ochung'ne yiero e pacho ka IEBC ochano chako chenro mag ndikruok mago ne oganda kaka jogo ombulu odiochieng' ma kawuono chieng' wuok tich mano madhi chwal nyaka machiegni gi jopiny wards magi kuonde tiegruok kod apise IEBC kanyakla kod mago mag Huduma Centers. Jafwambo marwa Ojwang Barcelona nigi mathoth e wi chenro ni. Duol mochung'ne yiero e pacho ka IEBC ochano chako chenro mar ndiko ji kaka jogo ombulu, chenro motisi kaka Enhanced Continuous Voter Registration ECVR. Chakre wuok tich tarik 30 dweni nyaka tarik 28 dwe mar Ang'wen higani. Chenro ni biro timore pile ka pile chakre wuok tich nyaka chieng' Jumapil nyaka tarik 28 dwe mar Ang'wen higani. Duol mar IEBC wacho ni ndiko ni dhi timore kuonde mopogore moting'o e wards ma pacho ka, kuonde tiegruok moriwo koda Kambalariany, Huduma Centers, log tich mar IEBC mani Anniversary Towers e boma ma Nairobi, kodaka apise mag IEBC mayudore e kuonde chung' ute bura ma pacho ka. Kata duol mar IEBC ochano chako chenro ni, giwacho ni chenro ni ok dhi tim e kuonde ma ochane timo yiero ma adundo. Ogai mar duond bura mar ODM Laktar Oburu Odinga manyo oloso e kaunti ma Siaya to ojiwo jopiny mondo okaw opande mondo gindikre kaka jogo ombulu. When you don't have the type of services which are brought here, like taking IDs, and also I don't know whether there's another service which is important to us, that is registration of voter. I would also urge our local party leaders to organize registration of party members here. So because it is only the numbers which will count finally when we are negotiating. Ojwang Barcelona, Ramogi TV.
nyokora mo jong machiegni mano sinjo kata sigeni ari mutende kata kod chero ma IBC ochako odiochieng' ma kawuono akoni kani an gi welo ariyo, achiel ka an gi mwalimu Odoyo Widi kachiel koda Calvin Okelo mabende wadwako ka kwarango chal mar piny Kenya. Calvin en janon siasa. Chaka kod mwalimu Odoyo Widi yawre kendo machiegni imosi oganda. Oganda luo kamora mora ma untie kawuono en thuolo manyien makende mar gombaka e weche manade mantie mamulo oganda wa. Kamano ahinya machiegni ahinya chenro kinyi ma kawuono kaka machielo ka kod Calvin Okelo. Calvin so yawre kendo machiegni. Ayawre. Amoso oganda Ramogi ne ayawre kendo. Kawuono wadwani mondo wagogo oganda mbaka. Mondo wanene kaka piny wadhi nade. Erokamano ahinya. Mwalimu Odoyo Widi, kamera ge kar kachiel kawuono IBC olano gichako thuolo machielo mag ndalo 30 mano mag ndikruok ne jogo ombulu. Okenge moketi nyong'ong oketnegi ni bende gidhedeko ji kaluwore kod kwan mantiere oganda dhi wuok oko mar mondo ndikre odiochieng' ma kawuono kirange e kinde ma gik mathoth timore ahinya. Winjo kata kiwacho ni niko kadi kata kanisa iwacho ni ji okawo kura, ji okawo pande margi odhi ondikre kaka jogo ombulu. Ikawo parono e yo machal ni mokwongo e kinde ni ma oganda mathoth ahinya matindo igeno dhi wuok oko. E thuolo masani wayudo thuolo makende mar medo namba wa kaka oganda luo mondo bang' ka wasemedo namba no chieng' moro wabo yiergo jotelo ma wadwaro. Mokwongo adwani mondo wang'e ni kombe mwabiro laro gogendini mamoko gin kombe mane bombe. Koro king'e ni dak Nairobi onge tiende wuok ka ne dhi register kura dala ka dwe mar 8 in ka. Nikech kae mantie kombe mobiro laro gogendini mamoko ma ka wang'eny to wabiro yudo kombe mang'eny e Nairobi, ka wang'eny to wabiro kombe mang'eny e Mombasa. Mano mokwongo. Koro kamikawe kura nyaka igoye kwano maber mana king'e adieri makende ni e thuolo mar go kura mar dwe mar 8 higa manyien biro yudi dala ekidhi kawo kura dala. To ber mondo ikawe ka mondo konywa yudo kombe mang'eny ka. E thuolo ma koro Raila Amolo Odinga onge mancha konyowa bedo e riwruok gogendini mamoko makonyo wa yudo kombe. Onego wabed joma riek kendo motang'. Luoro machielo makik bedi e Nairobi town ka. Ji mang'eny okawo ni Nairobi oriwo nyaka bombe ma oko mar Nairobi kaka Kitengela, Ngong, Ongata Rongai, Ruaka, mago ok Nairobi. Omiyo Nairobi ka wakawe kura maber to gimoro amora wadwaro biro yudo. Thoth jowa odak kaka Kibera, Mathare, Gomongo, Mago. Kudego wainge kato gendini ma iwi got ginge. To bende iloso oganda wano kama gintie joma gi ang'e ni sama wuoyo ni giwinja. Kendo weche ma wacho kage gi moko biro wuotho go. Kik ng'ato wuon ng'ato ni Nairobi ka ni kato oganda ma iwi got ni ng'eny ahinya molowa. Wang'enye nikech Nairobi en kar jodak. Kaka wa Nyanza biro dak ka eka gimbe giwuok e gwenge gibiro dak ka. Tang'eyo ni kuonde moko koro kidhi oko mar Nairobi kaka Ruaka mano ni Kiambu ging'enye. Kidhi kaka Ruai mago jomoko ng'enye. Kidhi kaka Kitengela jomoko nyabedo mang'enye. Omiyo waikre ni wadwa kawo kombe mowinjore Nairobi kata gavana be wanyalo kawo kaka oganda. To wach machielo madwa ni mondo apar ni ji. Nitiere documents ariyo midwaro mbele ka. Nitiere kipande to nitiere kad mar kura. Jo siasa onego kawo kad mar kura no kaka gima duong' magijiwo ji mondo kawo. Jo sirikal onego kawo kipande kaka gima duong' magidhiro ji mondo kawo. Kaka seneno kaka Dr. Raymond Omolo time odhiro wach mar kawo kipande kabisa e piny luo. Dwane kiseyudo kipande no samiting'e kapok isoyo ofuku chomgo kamidhi kawe kura. Nikech wadwani mondo wabwa yier jatelo mowinjore ne manyalo konyo oganda luo wang'egi waneno timgi. Wach mangima inya mantiere kar Calvin Okelo winja ne pachi mokwongo cheno ma kawuono ko Nairobi ka yawe counties mamoko bende ntiere ageta ma IBC ntiere godo mondo med kwan jogi madhi wuok oko mar mondo mi ondikre e chenro gi mago mag ndikruok ne jogo ombulu manyien. Hapa ni en thuolo maber masani koro oganda oyudo nafas manyien mar kawo ombulu. Masani koro oganda oyudo nafas manyien mar kawo ombulu. Adama na medo jiwo gima mwalimu wacho kanyo ni jowa okawo ombulu kuma gidake nikech dhi kawo ombulu samoro mabor ema miyo samoro buchwa nindo mang'eny ahinya. Miyudo samoro ka jogo kura to turnout wabedo mokber nikech yudo ka jok moko
ikaw ombulu dala tidak Nairobi kata mondo ikaw ombulu Nairobi to chiengo kura yudi dala. Wadwa ni mondo jite okaw ku kesa moro wuok ni ya Nairobi ni dhigo kura dala kata dala ni kura samoro becomes very expensive ma ng'ato ok nyal timo mano. To awacho ni wan kaka jo Uganda wadwa ni wawuog oko kech iwacho ni wang'eny to samoro kucho atin. Wadwa ni wawuog oko te kech abasa yudo ni wan kaka wawuotho samoro dala kucho chonde yudo ni mine ma mang'eny matindo pod onge ombulu kendo onge kitambulisho. Kichaki ng'iyo vijende roweche mang'eny be yudo ni onge kitambulisho samoro kata kida piko to ioro ne ng'ato M-Pesa tineno mana ka nying mawuok M-Pesa ne nying min gi kata nying nyamin gi kata nying jaode. Koro wadwa ni ji te wuog oko bed wach ni ko kadi ni ng'ato kaw initiative kumoro moro ma gintie. Obed kaka stages wameke apiko chairman ma kuonde go o ensure ni jok ma gin godo kanyo te nigi kitambulisho kendo nigi kura. Kendo kwa dhie chichni wa mine wa mauso te ng'ato jaduong' ng'i dala ne o make sure kech mano sani kuma dhie ni mondo wadhi wa negotiate gi jowa mar biro 2027 will be on the basis ni wan gi numbers machal nade kamano. Koro mane gimo watimo Iwacho ni kama githoth Kenya kura mo gijwang' pod gimedo mana donjo kendo oganda ma medo golo paro ma opogore godiochieng' ma kawuono Walter Nyambaka ng'eni nitiere oko kacha ang'o kono e boma ma Nairobi kani to chenro mar ndikruok mag jogo ombulu ni ochakre yo machal nade mano ka wadhi nyime kae kod chenro mano mara mbako romo pod warango ni chal mar piny Kenya kura mo gijwang' pod nitiere kod ka chenro mar mbako romo ka wadhi nyime kae kod weche mamoko ma pod waluwo kawuono en ni kweth siasa mano mar Linda Mwananchi odiochieng' manyoro tero siasa magi e kaunti ma Mombasa kama jagoro mar ODM Edwin Sifuna nowacho kanyo ni kata nade to ok onyal yango Dr. Oburu Oginga kaka ogai mar duond bura mar ODM kendo ni ok onyal tiyo gi Oburu kanyakla kata nade. Josiasa go omedo seyo kweth mano mar ODM ma oriwore gi piny owacho ka giwacho ni gin koro giikore mar kedo ne jopiny ka bende gimedo kwayo rowere mondo mi ondikre kaka jogo ombulu. Hapa Pwani mmeshinda mkiahidiwa ya kwamba mkiwa na mmoja wenu ndani ya serikali ati mambo ya ardhi itatatuliwa. Mmepata title deed nyinyi? Mmepata title deed nyinyi? Wanachagua settlement kidogo kidogo, wanaweka mahema kubwa kubwa, wanadanganya wamama wachache ati wamepatiwa title deed. Ile mashamba ambayo imekaliwa na mabwanyenye, hiyo ndio shamba yenye watu wa Pwani wanadai. SG wa baba miaka 9, alafu kwa SG wa Uburu atafute wake, si ndio? Atafute wake. Hii bei itamshinda, si ndio? Hii bei imemshinda bro. Hii hautaweza bwana. Hii bei ni mbaya. Cheki ya bandia. Ruto alipatia Raila cheki ya bandia. Ameweka sahihi na Raila kwa 10-point agenda, na Raila akasema lazima utimize haya masharti 10. Wana ODM wanaingia kwa Ruto, lakini tusi tunasema wanaweza kuwa na chama, lakini jeshi Raila Amolo Odinga bado iko imara. Leo nataka kutangaza leo, mimi sitaenda kotini na hao, sitaenda kujitetea kule. Nimewachana na hiyo kitu. Wakenya wamevumilia. Tumevumilia ahadi zisizotekelezwa. Tumevumilia ufisadi iliyonyonya damu na jasho la mnyonge. Tumevumilia sana vijana wetu wakikosa ajira. Mano weche motimore e kaunti ma Mombasa e romo mano mar Linda Mwananchi kwa dhi nyime ni bor mar kuonde yudo chenro mag piny owacho kaka opande okumba mar thieth mar SHA kod oboke mano mag keny en gino mosemiyo moko kuom jopiny odak kuom higni buora maonge chenro go gino mamono gi yudo kony kod sir kawuok kuom piny owacho. Kata kamano apisa Attorney General Dorcas Oduor komakore kod jagoro e migawo mar thieth Laktar Ouma Oluga kod josir lwedo mamoko ochako chenro mar chwalo chenro mag thieth maonge chudo ka opande kachel koda ka oboke mago ma oting'o
ahinya mawuok e kaunti ma Siaya kaka yono mar neno ni jopiny obedo kod oboke madwarore e yudo chenro mag piny owacho kane oloso e nyasi mar chiwo chenro machalo kamago e kar chung' bura mar Arieda. Ogayo mar ODM Oburu Oginga opwoyo okang' ma kamano kojiwo jopiny mondo mi owuog oko karomgi mondo mi oyud chenro mag piny owacho. Are high up there don't know what the people down here go through in order to get these services you have brought here. Sometimes it is almost impossible. That is why you will find an old man coming to get a marriage certificate after they have stayed with their wives for more than 30 years. And because to access this service is not easy. Being very distant also makes you feel that these services are not available and people don't know the procedure. And so we want people to get used to these services. But the last one is also that we want government officers to get used to this way of giving services where people are, not just sitting in offices. And that I also want to say that we who are nominated by the ODM are keen to ensure that we deliver for the citizen. We should not think that we can do everything by ourselves. Even as professionals, we have educational mentors, spiritual mentors, social mentors. Everybody needs one, and all of us need God. The next generation of women are these girls that we are seeing here at Loak. Kamachelo kae, maneno kil mar Raila Odinga, Paul Mwangi, wacho ni kweth mano ma omako chung' motegno mano mar kwedo sirkand manywanda ne en rieko Raila Odinga mano mar bedo gi yor tegruok gi sirkandno kapo ni winjruok mare gi jatend piny William Ruto ne ok odhi maber. Network mare gi Citizen Digital, Mwangi wacho ni kweth masani otelne gi Sifuna kidek bedo mano mane Odinga oketo akiba mano mar yudo yor wuok e lwet Ruto kapo ni gwenyruok ne dibede. What you're having today is actually a fight between two Raila factions, a political diplomatic faction and a militant faction. Unfortunately, there are questions now that arise about legitimacy, that who are the legitimate representative of who Raila was. They are all legitimate because Raila was a complex political character, and all of them represent something he did. Now, the other part that came is that the militant side also acted, and this is one of the problems that has come in current days, that the militant side also used to work for Raila as an exit strategy. Raila will not go into anything without an exit strategy. So even when he began working with President Ruto, he had an exit strategy. What was the exit strategy? The exit strategy was the people who were fighting it. Sifuna side? Yes, that was his exit strategy. And if things did not work out, or if we got into a head with the corporation side, he was going to go and turn into his militant side and tell them, come get me. Nyagora mojang mano kod mano maline monenji chang walose kae mana banka se winjo sigana moroka mabende wada riwo kode ene ogaye madun bura mar DCP Rigathi Gachagua koro wacho ni okumba mathieth mar SHA biro rombore piny kaluwore gi gope mano mokwako okumba no. Gachagua ma olose kaunti ma Kirinyaga wacho ni SHA onge kod geno ka kamachielo to jatend migawo mar thieth Aden Duale ma oloso e kaunti ma Wajir onyiero wechego ka owacho ni SHA osendiko jo Kenya mathoth kendo onge luoro ni obiro podho. I have information that SHA will collapse in another 6 months and will have a crisis of unknown magnitude in the health sector. Today, as we speak, our hospitals, especially the faith-based hospitals, are owed 90 billion and they are almost shutting down. We do the monthly average of what they collect from SHA. They get paid in advance so that when SHA collapses, they have their money. Otherwise, SHA will collapse with all our hospitals and the country will face a very big crisis that has not been seen for a long time. I dare Rigiji, as the Minister for Health,
I dare him to release that dossier tomorrow at 10. We have paid to health facilities across the country, faith-based, private, public, 121 billion as of today this morning. Kora mo gijuang ngini mano kod bathoth mantiere karaka ma pod bedo kae kawaluwo ne to gin mage en sangwen dakika 28 pok winjo statement mora dozi mora mantie mogol pok winjo ala chako kae kod Mwalimu Odoyo Widi etielo ni bende mar ariyo ka mag rango chal mar piny Kenya ka warango chal mar Kenya ne wachako kacho weche mag linda mwananchi mane ntiere kaunti ma Mombasa pod gimedo mana ni ano kokalo kuom jagoro mar ODM Edwin Sifuna en wacho kata ni en ok obitiyo okonya donje ODM mano motelne kata kod Oburu Oginga kanya badano wachak kod okato bang waranga ne machielo mantiere paro mantie kata omi paro machal nade mokwongo rom gini mokwongo wawinjre ni gima Sifuna otelo ne no ken ODM ji ariyo mong'anye party koluongo ji e bura joma ok jo ODM nikech na neno ufungamano joma nene kacha ne ok jo ODM omiyo kik wawach ni ODM obarore wawach ni ODM nigi jomoko e igi mong'anyo mokwongo dwani wawinjre ni gima notim ufungamano ok en NDC mondo tim idwaro ni mondo chiw 21 days notice no Secretary General ema chiwo kata jalupne to ng'ama luongo notice no mondo chiwe en NEC onge kama NEC nobede mowacho ni gibiro dhi bedo gi romo ufungamano mondo Secretary General chiw notice. Mar ariyo ODM nigi delegates 3,000 mondo ibed gi quorum you need 30% of that 30% of 3,000 en ji 1,000 ufungamano tingo ji 500 tiende ni kata gibed ne ging'eyo ni gima gidhi timo no ok en National Delegate Conference. In fact ufungamano kikete ji mobet nyaka moko chung gin ji 600 kiketo ji 600 ni mago delegates mag ODM okikwano jotelo mano onge quorum mondo bed NDC so ne ging'eyo ni gima kamano onge chik mane giluwo be onge 21 day notice agenda mane dhigo kuno be onge nyaka bed publish in advance kaka jo ODM kamili no publish ariyo mobedo kanyo omiyo kik galwa namba 3 ni neno ka joma no dhi ufungamano go onge rangi mar chama mora mane gin go awinjo ka jomoko lieng'ore ka ni ng'eyo ODM ka Sifuna owuok to gore piny ODM ni kata Ruto ma president no owuok ne ok gore piny Mudavadi no owuok ne ok gore piny Nyaga no owuok ne ok gore piny Ababu na Mwamba no owuok ne ok gore piny Balala no owuok ne ok gore piny wawe din migal wabe bedo joma gullible wacho ni Sifuna nyalo wuok to pod ok odhi gore piny ogore nang'o Sifuna ni ene mulich malo Ruto mano owuok ODM to ok gore piny koso ene mulich malo Nyaga gi Mudavadi omiyo wae ni igalo wa gi weche ang'e ni jogo jowach wach were dhogi to jaluo gima iwacho gi dhok mit ne moloyo kata miwero gi gita Japon kirango kar kanyo nitie kama oloso kata to wacho ni kata ng'a timre manade okonya tiyo kod Oburu isome yo machana de weche mag siasa kama nitie kata ochalo ng'ama osewuok kata nikech Oburu to osebedo ratified kaka jatend kendo ogai mar ODM koko nyatiyo kod tinde nonge kata iwinjo ng'ama idho ng'ama lawo gine mwanda moyombe ogwang no dhi kucho to ng'e ni mano to mwanda ok ogwang omiyo chunye kwe Sifuna miyo chunye kwe koro dwa wuondo wan Oburu moko nyatiyogo to Oburu ni tema ne chiegni gi Raila Odinga moloyo Oburu ni beriek molo Sifuna Oburu ni bochanore molo Sifuna kom ma Sifuna nobede mar Secretary General mopakore go ni en no nyalo mana bedo Secretary General mar Raila Odinga tok mar Oburu nyako ng'e ni ne en Secretary General mar ODM mabende onego bed ni sama koro Raila Odinga onge ni no mako gino matek molo kata ka Raila ne nitie nikech believe ni Raila jatelo malong'o mane charismatic sani koko onego bed ni lichine no okony go party mane Raila we to yiero party ma jodala gi Raila odong'e te chakre nyithinde nyaka wetene nyaka nyiminene okwedo party musiepe Raila odong'e te okwedo dhi e mare ok onya wuondo wani ma entie cha ODM to macha ene gi Pauline Njoroge ene gi Wambui mano mora yanga mopako thore ene gi James Orengo
And James Orengo kendi okono. James Orengo ting'e ni kama ji ringe street emodwaro. Kama kawe kwere gedo ne jopiny okodwaro. Koro kumi ji ringe street no, kuma ji dhi ng'anyo no, mane kama James Orengo ero nyaka no ae university igni 50 mokalo. Ero kamano. Collins Okello. Yes. Antiere paro mokwongo kanyo Sifuna wacho ni anto oburu ok dotigo. Apane en wach marachaya kabisa. Kiwinjo ni ng'ama luongore Secretary General mar party. Nyalo wacho wach makamago. Nyaka wang'e ni party en an institution. Party ok en an individual. To ka organs make a party from National Executive Committee gi National Governing Council. Kano se bedo piny mo make certain decisions. Ma agenda mo kele special dedical ma incha wadhi chieng' tich abich. Ma gino ratify gik moko. Nyaka ka inja party madieri gi chunyi madieri onego bed ni respect gik makamago. Koro en to osebalo gi chama ni reason biro bedo lakini chamro nyaka dhi mbele. Kendo sani koro buru osemako chama motegno kendo wadwani mondo strengthen chama no. Kwaikore ne elections mabiro 2027 mondo chama obed motegno kaka chama osebedo kotegno. Nikech Raila noloso party no sani higni 20 ma chama osebedo go. Ma gikanyo ko wayo ati Sifuna gini modonje mana chama mana manyoro kane. Tembe chama osekonye kabisa. Kech kata kano fail kor gujo chone chama no biro kech mana chama ne mano meyo obedo secretary, obedo senator kendo mana Nairobi ka. Koro gen ka gibalo samoro gen ga agenda gi mopogore mapodo ko ng'eyo. But gimi luor ne chama kendo gimi luor ne leaders moseket gi chama kendo gimi luor ne party leader mane party leader mantie sani onge machielo. Koro mano emanyaka mondo ta chama eyo makare. Ero kamana ahinya. Mano ka gino kelo nyakona ujom pod antiere kae kod mwalimu Doyo Widi bende ka wan karka. Aduogo ka mondo migi miya ne paro. Nitie wach ma Paul Mwangi nowacho karka. Dipo ni maya mane kane ne exit plan mano mar Odinga kama ntiere karka. Oburu dorange yo machal nade kinde makweth makama bende bedo kae kobalo. Wakawiyo masani sa osekal dakika 34 waduogo kikini mabora. Are you building? Then you know roofing means you're almost home. At Citizen Duka, we provide premium glossy mabati crafted for durability, protection, and backed by warranty on every mabati you purchase. Box profile glossy, sleek, modern, and bold style. Corrugated glossy, strong and timeless, plus many other reliable mabati profiles to choose from. High quality, weather resistant, a shine that lasts for years. Order easily at citizenduka.com. Select Vintage Mabati or simply WhatsApp your order to 0710-487-487 and we will deliver straight to your site for free. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ber ka inidhi katedo e dala moro maber ahinya. Anyalo dwaro ni bed chi wuod dala ne. Adwa ni ted ne Monty. En ok onyal yudo nyako maber machal kodi. Kata ang'o matimre kobiro kae, kik uyiene nyakono mondo donje. Tiuru gi yo moro amora ka. Nyakoni kik donj ka mondo kethna arus. Kata ang'o matimre kik odonje, okay? Jatend. Bed kung'eyo ni pari ok nyal kelo nyakware e odni. Mimi nauza dawa Yero. Hii dawa ni natural, lile inaita natural ya msituni, hapana chemical. Kama simu iko na shida ya network, hii dawa naweka. Kama wewe iko deni na credit, hii nalipa. Kama wewe iko deni ya pesa ile ya simu, hii nalipia wewe. Yero nakuambia hii dawa mzuri, hii dawa mzuri kabisa. Yero hii inafanya kila kitu kabisa na kuwa mzuri. Na kuwa mzuri kabisa Yero. Nunua hii dawa na tibu kila kitu ya simu yako. Dial *811 *345# to get Ndauo as your skiza tune. Nyikwa Ramogi. Bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech
en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoye nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ne eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek sa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Nyokora mojo machino antire karka cheno mano makoro mudhinyi me warango chal mar Kenya nito gigi denade manoka morango gi ka achiel ka achiel ka kod mwalimu Doyo Widi ka achiel koda ka Calvin Okelo mwalimu bedi nyinge Calvin koro ni Calvin Sare koro acha ni wachelo kaka Odoyo Widi wadhigo kamano Calvin tina weno Okelo Calvin weno Okelo kamano dongo miyo jo matin gik modongo gigweth bende nie ka warange kar kae mwalimu wadarango okang machelo kae Paul Mwangi maneno okil mano mar Raila Odinga gik mathoth kata ne olose ahinya iwinjo gi kata kikanuogi paro mokwongo magini mi kinde manok manotok ka Raila Odinga osenindo maling mane ntiere godo rikni magi manjeko godo jo winjruoge gi koro nyedhore lela adwani muda nyisi ni Paul Mwangi osedonjo din migalo golugo na Raila Odinga ok en ng'ama wuok kamoro amora odwani ng'ato konye ni kiano keto Sifuna kiagi ng'age ni biro konye wuok ka weche okethore Raila kogwenyore kodi e paro to kinyi winje kolendo owacho weche ne mopogore gi magi odhi kumo dhiye gima nyaka ing'e ni king'iyo joma ne bago wach kata ka Raila pone ngima miwinjo iko Raila ok nyal bukore ni joma dwa keto mapingo omanyo mana Sifuna omanyo mana Osotsi omanyo mana Amisi waloya lelo gima kamano onge joka kanong'e ni gin ka koro Raila ok bi chung to kata kagi pingo ODM to ok gibi lose ahinya kaka ng'at ma jaluo ma e chuny luo nikech ne ging'eyo ni jaluo ogeno party to kendo ogeno Raila kabisa so sama no oket ni dwa ng'iew gi mondo gichak pingo ODM no yudi ni gine ma ginyalo wuok mayot ne giwuok wach moro ni Raila keto jomoko ni un koro udho los na kar dak chiemo na biro bire Raila ng'ama los ne kar dak ng'ama kata ma party gokinyi to dhiambo pod en na gi ji Raila donjo gi ji e party oko donje party no dhi yudi ji Paul Mwangi donje din migelo nango mondo yudi ango odonje mondo yudi ango oyudi ango okil mosebedo kanyo okil Raila apenjo ji mapingo luogi to yudi ango be ng'ente ji mang'eny mapingo broad base mana nikech jaluo nitie ji mang'eny mapingo dongruok ma Ruto kelo piny luo mana nikech jaluo ema ok dwar Paul Mwangi ok en jaluo no bedo ka Raila ni en tich uchieme ji mang'eny mano bedo kocha ni negi chieme to kakoro Raila onge to kata joluo mane giwuondo ni gihero ok gihero Raila mane gihero nikech ne oketo ne gidedo gi chiemo kata mana Karoli ne en ka Raila nikech ne kanye mano chieme ema nolose mwandu kakoro Raila onge chose purore osedhi gi mwa omiyo nyaka wawinjre ni gima Paul Mwangi wacho no to mana mar galo wa mondo wapar ni kare Raila be nodonje gini to noikore ni ka weche rach to wuok gima kamano onge Raila ka wuok kamoro ok dwar ng'amo iko oko noringo dhire en onge ng'ama noluoro be onge ng'ama nodok ne chien sama okethore to kethore sama ber to ber to kendo nyaka nyisi ni jomi paro na Babu na Mwamba ni no Edwin Sifuna ni oketo ni biro mako ne kama odhiye Edwin Sifuna ne podi oyawe Raila kadwa riembi oking'e Babu ni no pako nyaka chieng' manoriembe ng'at moro miluongo ni Magerer Lang'at ni pako nyaka chieng' ma MCA so dhi owuodhi ofis to dire oko mar chiel ok onyal nyisi ni rach to pod owe chieng' ma Raila okoni rach no chieng' ne midhiye be ok obi wacho dendi mibiro winje ni kare nya ok odwari no yaoya in ng'ama isewinjo ma japati moro mathin kowuok odwokore ge pap kata kowuok okwero ni rach en ng'ama oyaoya chalo ng'ama jatich ni matiyo ni e jikon en ok inya nyisi ni kinya riembi bok inya dhaw ni dala na ka ok adwa neni e kedo sami iriembe ti luoge gokinyi ti kone ni pang lepi
opango to ng'ato wuothe ng'eye kotieko tikone ni nyonoko nikech onyalo kata misum oro nyalo wuok gi document moro ma very important kaka Sifuna ng'ama necessary general omiyo kik ng'ato wuondi ni gin ni nopang gi aka yie gi gir Mwangi no. Erokamano riekni mago mag Raila Odinga Calvin Okello ayuda ne pachi bende kotenore kod wach ma Mwangi olero kacha mokwongo. Apani gima Mwangi olero no ok nigi ler kabisa nikech kowacho ni Raila ne dwa wuok nang'o to kata sani makoro jogi go koko oko ni Sifuna gini osebalo gi chamano gin gida wuok nang'o mokethre kech kwaneno to wan kaka joluo neno dongruok kabisa nikech kata juma mokalo Ruto ne ntiere Nyanza Luo Nyanza kabisa to otero development projects kamora mora Luo Nyanza counties wago koro okane paro manyane nyalo bedo nikech kata kiwacho the 10-point agenda committee no dhi mbele committee mar Agnes Dani gini dhi mbele kendo ang'eni very soon gidhi kendo kata jok mano yenyore aneno ka ntiere dalili osenyis jok moko ni gobi ojas documents mondo chak chul jok makamago koro processes go mana 10-point agenda dhi mbele kech inyalo mana wacho ni dwa ni iwuoge gimoro ka ineno ka winjruok mano bed oketi ok dhi maber to one so far waneno ni gige broad based no gidhi 10-point agenda mane Raila oketo dhi mbele e yo makare kaka Mwalimu wacho nitie jok moko dwar samo ganda luo yudo gik mabeyo kisik man seche moro ka maber moro donjo ganda luo to gidwa mana gikel weche moko mondo mi joluo med mana hinyore joluo med mana ng'anyo to kaka nowacho ni wan ok wadoge ng'anyo kendo sani wan e sirikal kendo dwa ni wati gi sirikal no maber mondo konyo dalawa gi sani kendo kaka bende mar cooperation manjo bedo ratified SDC mondo further negotiations ochak dhi mbele kaka ng'iyo sirikal mabiro ma 2027 mebogos kura next year. Kamano Calvin Okello chak kodi sani kotenore kod weche ma Gachagua owacho kacha mano gae madun bura mano ma DCP kowacho kacha ni ero shani nyalo podho kacha biro podho neno gi bende ok wayudgi kama gintie to na duoka mano mag josiasa kod jogo mantiere e sirikal ibe sha osemi kibaji kalore kod takitae an pok ayudo kibaji emani kaka en scheme mano biro manyien nyaka bed gi challenges mago challenges to kapani en gi challenges to a level moro ma odhi no de gore pike jose konyo ji mang'eny jodalawa mosebedo ka tuore madhi osiptende to SHA osebedo ka konyo gi kendo chulo negi to kwa wani mondo kech ko gore piny to jowa dhi nyere mang'eny kech jowa mang'eny o rely on SHA no mar ariyo kata sari kata jotich kendo kata ka polise be sani nitiere under comprehensive mar SHA civil servants jopuonj ne kata kuma Nairobi County kuma ambe atelo ne jotich kanyo wambe kanye ma wantiere wayudo godo service so aparo ni gima ne kata kuma Nairobi County kuma ambe atelo ne jotich kanyo wambe kanye ma wantiere wayudo godo service so aparo ni gima Gachagua Gachagua being ni sani en opposition eno nyalo wacho gimoro amora seche modwaro kaka odwaro kech mondo onene okosoa sirikal saduto but apani kaluwore gi contributions budget timo ndo kapani piny owacho be nyalo keto mondo gino gore piny kech en gima dhi hinyo oganda mang'eny ka samoro ji ok nyal yudo thieth kaka gidwaro kamano ahinya limodo wedi awinja ne pachi kotenore kod mag Gachagua mokwongo Gachagua tinde ok onego bed ni ng'ato chiko ite ni winjo wach ma Gachagua wacho nikech Gachagua osewacho miriambo mang'eny to onge chieng' moduogo wacho ni kato na awuondu koro awachnu adier kato na awuondu koro awachnu adier kiwinjo ka jasiasa wuoyo to ka koro idwaro neno mamacho keto gina adier to kono biro kelo chieng' machielo oro biro no winjo kamoro awinjo ok wach mwanyalo wuotho gi jatelo na winjo ni SHA biro gore piny next year kwani en ajuoga mokwongo wawinjre niya Gachagua ni mane wuotho ka lando ni SHA ok ti SHA ok kony ogore piny na ng'a goye to SHA collect 275 billion a year ka ok oti to pesa ni to dhi kanye mogore piny omiyo Gachagua nyaka we wuondowa to kendo records ma wan go counties teme Kenya ka machulo SHA moloyo namba 2 bang' Nairobi en Kiambu mani central to ene ma Gachagua sikuno mana kan SHA ok ti to jodala gi to nie SHA moloji mar ariyo gima nyalo go SHA onge kata NHIF no kogore piny kech ingeni NHIF nie ishaka en koro tini luonge ni SHIF to ene ishaka joma ne ni NHIF ko kilo nyume iye ka
omiyo Gachagua en ni gimoro amora ma Ruto timo rachne kata maber pa to dwa ni mondo nyis ji ni gino rach biro gore piny. Icha winje koriyo dhoge ka ni gedo migero go rirumo ni mausa mitonge ni gima timore kanyo en gimoro miluongo ni daily works. Yo igero gi daily works eka chiemoro chopo yearly works eka chiemoro rumo. Daily nyaka jitie yo. Omiyo wanyis Gachagua ni tinde waol gi miriambo mare. Riembo ber miriambo tido gi yweyo. To mare ma pile machalo jakwath mane riambo ndiek chamo rombe tok cham. Miyo ji ng'iyo kode makoro ndiek chamo rombe adier ng'ama koro dhi chike ite onge. Erokamano. Nyakora mojongi sani bende wantie kata ka waranga ne kacha ka entiere e od bura mano ma pacho kae mano jotend migepe Musalia Mudavadi ang'eno duoko penjo kendo chiwo ler kotenore kod chal mag counties wawinya ne kaka chal no en kato bang'e wadong e studio. These funds come from the National Assembly, the national government, and it's being used in the city, which comes under the National Assembly for purpose of accountability. So the agreement has not given a role to the national, the county assembly of Nairobi, and of course the people mandated to oversight all functions and all implementation of projects. So we're expecting kind of concerns from the elected members of the county assembly. So I don't know how, in terms of accountability and in terms of implementation, what will be the role of the county assembly? Two, the county government of Nairobi did not give a specific budget on implementation of where they have their own contribution or how they will be able to implement the project. Because definitely they have to have their contribution for these projects. So we're not seeing any agreement being done in terms of contributing, in terms of human resource, in terms of fiscal interventions, financial implications, and all these things are not there. So I don't know how that was agreed upon on the role of the county, as Nairobi County. It's not coming out very clearly. Two, I think I'll also give time to my colleagues. This is a 2-year program. So what happens after 2 years? What's a long-term plan for this kind of intervention? Because we require this city has to be improved. As you rightly said, the city needs a lot of interventions. The county is not able to run alone. So what will be the long-term interventions again? I mean, how will this program continue after the 2 years? Thank you. Any member wants to ask a question? Yes, Senator Muma. Thank you, Chair, for the opportunity, and welcome once again, PCS and team. Chair, I'd like to confirm that when I served in the Commission for the Implementation of the Constitution, when we did the devolution laws, and Prime Cabinet Secretary, then local government minister, sat with us until 3:30 a.m. In CAC when we were working on these laws to get them done. So even as we move, I believe if anything goes wrong, we will take it to be mischievous, because he actually ought to know exactly how this should happen. And I also want to confirm that in terms of the legal anchor as read by the team, that is correct. And also to declare that whoever read this was my boss at the Attorney General. When I served there, was my immediate boss at the Attorney General, and Amos Wako was the top boss then. PCS, we were concerned, and we called the governor for Nairobi. Basically, first, there was a lot of this issue was signed and then went public. So the public participation process was not properly followed. It was being done post facto. It was being done after the signing of the agreement. It even had a clause saying that if anything new comes out of public participation, it will be put in
And Dana Mayo, you'll agree that is untidy way of doing agreements. You first do public participation, bring on board everything that ought to be there, and then it should be there. Now, I agree that this agreement is required under the Urban Areas and Cities Act, and none of the previous Nairobi governments have actually done this agreement, and therefore the agreement is welcome. But my reading of the agreement, particularly of clause 7 on financing of the agreement, is so vague. Now, Governor Sakaja tells us he has fundraised 80 million out of this, 80 billion, sorry. We don't know where that 80 billion is. In fact, when you look at clause 7, it's not a clause, it's now an article because it's signed. It's very vague. The parties shall jointly agree on the modalities for financing. So that's why one would wonder, this is a team, a top-heavy team with national government ministers sitting with county government ministers periodically deciding on planning and all of these things. How is that different from a cabinet secretary, a cabinet of the county sitting and planning its own functions? And the functions that have been picked are actually county functions. So if you're meeting and planning on these functions, what is the county cabinet doing? Is it also meeting and planning functions? So this makes it look like national government has actually come in to run the county government. National government function under the Constitution is to set national policy, is to set standards, is to provide technical support, and of course to implement their own functions, amongst which for Nairobi a very important one that you raise is security. And I didn't see security mentioned as one of the areas of collaboration, and security is purely the function of national government, but you can cooperate and collaborate on that function. So with this vague provision, anybody reading this agreement is unclear on what national government is coming to assist county government to do. It's not very clear at all. So we would want to know exactly what extent. We've not seen any mention that national government will be giving conditional grants to support areas, for instance, where you must secure the diplomatic missions and things. I would have wanted to see that role of cooperation and collaboration that retains the distinctiveness of the two levels of government. But here, it looks like we have merged the two cabinets and we have asked them to run Nairobi City County. That will be a backdoor way of implementing 187, even though you are saying the agreement is under 189. We need clarity that in this instance we are giving technical support. In this instance we are helping to enforce standards. In this instance we are giving conditional grants for the counties to deliver. I don't see any of that in this agreement. Now recently, if we can use the floods that happened in Nairobi recently. Once the floods happened, I think there was all manner of jokes about the flooding in Nairobi, and I think the Nairobi governor took the flak for it. All the mention of Lake Sakaja and all these other things that were being said. But what the Kenyans failed to note, that Kenha and Kura are in charge of the roads in Nairobi. The Kura roads are county roads, but national government is yet to deliver the money for the county roads. RLMF, all the money of RLMF is still with the national government. So in Nairobi, effectively, whoever is doing roads is national government, both county roads and national government. So if there is a weakness on delivery around drainage and roads in Nairobi, it's not the national government
even though county government has a role, simply because the national government has resisted to wind up the parastatals that are still holding county functions, still holding on to those monies, has not given those monies to the county as conditional grants for county to implement. But of course, when such things happen and lives are lost, the governor has to take the flak for it. So we would want to see, even as we give you accolades for at least attempting this collaborative agreement, it would be good to see real efforts that people can monitor accountability for and be able to see, we can see through this particular issue on roads, Nairobi is going to be better in April when the rains come, or this is already going to happen. We would want to see, and hopefully PCS, you can tell us in the current budget, which lines are part of that 80 billion, particularly at least for this coming financial year, that you've slotted in that will help us to see what is happening. I think I can stop there for the time being. Professor Kamar. Thank you very much, Chair. I also would like to raise a few issues in relation to the legal context. I think it has come out very clearly. But I want to understand cooperation their way. And I can only understand that through the programs, which are on page 6. And I'm looking at street lighting, 50 light points. That's, I'm confining myself to the 80 billion so that I understand this cooperation from what you are implementing currently, CS, that will help us understand where you are going even in the future. The 50 lights, where is the cooperation part of the county? Number 2, electricity, last mile. Last mile is all over. It's in villages, it's in connections. Why is it specified here as part of cooperation, and yet it is supposed to be owned under the last mile project, which the government is now implementing throughout the country? Why is it part of the cooperation? Settlement, I'll leave that. Water supply, it's a one-off, so I see that as something that you can, I'm still... Nyokora mukejuang mago gin senators kagiloso karkanyo wasewinjo kacha Senator Muma kachel kodaka mano Professor Kamar bende loso karkanyo ka Musalam Davadi ntiere enyim od bura mano mar Senate duogo penjo kotenre kod winjruok mano mara County ma Nairobi kod sirkal mamalo en sabiche wange en kine badaka wiyo masane ka duogo kamar mondo mi awinj ane wach ma Mwalimu Odoyo Widi ntiere godo kachel kodaka Calvin Okelo kaito bang'e ne wadonjo twak machielo kae kod welo mabedo secha kodonjo studio mana gisane kaka warango chal mar piny Kenya ndikruok kaka jogo ombulu wakawiyo masani aduogo kikidhi mabura. I remember when I was in class 6, the headmaster at our school sent me home to call my dad because he wanted me to skip class 7 because he thought I was doing so well, I didn't need to go through the full 8 years. So I knew at that time I was academically gifted. And so I think I've been taking advantage of that. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Penje laktar ko Kaliramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge Ruth Otieno.
Wuok tich ka wuok tich, yawuot luo ting'o duondgi malo ka piny luo chiko ite. Aha, chieng' tich ariyo ka tich ariyo, Nyakumga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Wapuonji loso manyonge. Mari oloyo mar akwayo. Chieng' magoro kawa makwongo ni wendo to michope gweng'o. Morindo yo. Hero mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wawacho ni in kaka ng'ama miyo bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi, in miyo monyalo. Tich ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kamane. And of course, chieng' tich abich ka tich abich en odiochieng' mar loso kapuoyo, ngolo to mana kaliet. To kapok wakelo ngolo, wapuonjre ni timo Ma en Maknani. Kar chakruok wach ne nitie, to kata sani pod nitie weche machando ganda manyaka many duoko maggi. Kingli bimbe chandowa kabisa, chandowa. Okwa pur, an mokwongo bim nolawa, magora piny, maedong neno lwetani. In wacha nikech asewuok oko mar kelo ni joma ni kod duoko. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore nikech waonge gi kwanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Tudri koda an George Bati e chenro mar mbakoromo i wacha. Tich adek saa 4 okinyi nyaka saa 7 odiechieng'. Mana e Ramogi TV. Nyakora mo jong main chal mar Kenya wadhi nyime kae main tielo mugi kae nikech gi watimore od bura ne wakawo thuolo kae ma okwarango sigeni mamoko to par ne wadhi bedo ka gi thuolo mag rango weche manyien mago motenore kod kaka inyalo ked kod oro mokwako gwenge mamoko midhiero mano mar Oula, Kisumu, alwora ma Obunga, Kasarani machielo bende mantiere kar ka wadhi bedo ka luoni odiochieng' ma kawuono oting'o nok mag jopuonj gisingo ma sirkal ochiwo mag ndiko jopuonj e piny Kenya mangima. Ma en nok mag jopuonj mayudore alwora ma Nyatike kaunti ma Migori. Nitiere jo JSS ma bende dwa mondo mi gichung' kar kendgi kata gibed kata kod autonomy. Mano wach ma bende dhi bedo kolo odiochieng' ma kawuono kae. Nitie wach machielo bende wacho ni ere kaka inyalo jiw wechego mago mag thieth ne nyithindo man kod ng'ol mopogore ang'o kelo ni kanyo weche manyien mago mag migago kaka machielo bende tieko lwenje mag kit chwech mar alwora mar Mount Elgon wadhi bedo kata kawaluoni kod chenro mag bero bunge pacho kae. Sigene molosno kod jowa kae Judith Omori, Walter Nyambaga kod Cynthia Onyango. Sigeni mabeno bedo kae kawaluoni odiochieng'ni ma kawuono. Ang'ena chopo kae weche mathoth pontiere. Nyambaga ntiere town ka ang'o konwa weche motenore kod ndikruok mago mag jogo ombulu kod jotelo ne machielo mano mar twak machal mar piny Kenya. Adamiyo wenda thuolo mondo miyo weche gi mongi ka wachako kae kod Kavin Okelo wach mar mongi odiochieng' ma kawuono. Ang'eni weche gi thoth ahinya iwinjo kata winjruok mar Nairobi County kod sirkal mamalo pod en gino mapod imedo mana luw. Wach mar mongi kidibed mana kirango kawuono kaka piny Kenya ringo kendo gino ma intie godo e juma manyien. Hapa ni kachako gi wach ma Nairobi County no. Ngani an secretary be mar jotich ma Nairobi County koro en wach ma ang'eyo wachna. But kiyudo okni Nairobi County no kawo responsibility geto miyo sirkal maduong' mane king'iyo that Cities and Urban Areas Act ema Nairobi ni en unique because Nairobi is the capital city and the seat of government kendo diplomatic institutions ntiere to kineno ga Nairobi imiyo pesa gi the equitable share formula tiyudo ka the distribution mare oken fair, so the needed avenues more you will get more money for the county and that aspect of the law emano biro so poko to the cooperation agreement poko chako be implemented kako nego but apane odi konyo Nairobi ke Nairobi dwaro pesa mang'eny mondo mi otim gik moko mantika jago sa Nairobi kende pending bills ntiere mara 100 billion shillings kalore gi pesa mo county yudo ng'eny gi de mane chulo msara nikech wan gi about 23,000 employees my chulo 1.5 billion every month in terms of salary they only receive about just 1.6 billion from the equitable share so kopone serikal mamalo ko biro mondo konyo Nairobi gomenda
Temno ka gik moko dhi marach to ng'enywa be wadak Nairobi koro riwanya ka gitem loso issues meke flooding go, issues meke stima, issues meke garbage collection mantie kampuni monego bedni chako that collection. Koro an gima nyalo wacho ni piny sani koro jochiko wach siasa kendo sani miriambo bedo mang'eny to wan kaka oganda nyaka ket pachwa maler mondo wanene ni kwadhi mbele gi jok mage man gi interest mar community wa at heart. To aneno ka gisani to President Ruto setemo keto interest mo community wa maber ahinya. To gi wach ka ombulu mowachno wakwayo jotelo wate ng'ata ma jatelo madwaro ketika kambe 2027 and gi date gi jorangwe. Koro adwa ni wan kaka jotelo jok madwaro mondo wa encourage jowa te mondo wuog oko mondo kaw ombulu kecho ombulu e silaha madhi konyowa. Kecho kata kodhi negotiate gi sirikal mabiro next time ka numbers watin to negotiating wadhi bedo mok ber kai sai koro kaka Raila onge nyaka dong kaka wan mondo wajitegemea kiwan. Erokamano ahinya Mwalimu Odoyo Idi. Wach mari. Wach mane sirikal mamalo rie bade ne dwa konyo county government ma Nairobi tich. En wach mowinjore kendo en wach manie chik. Nowach ni sirikende ariyogo nyalo tudore, nyalo collaborate kendo nyalo konyore tich. Omiyo mano en wach makare kendo en wach mopogore gi mano uro timo. Mano kaw tije county ma Nairobi omi sirikal mamalo. Ma to sirikal mamalo dwa konyo Nairobi county timo tije mamoko. Mano tich ma sirikal mamalo osebedo katimo kate county ma Homa Bay. Nitie gik mang'eny magigero e low county government ma Homa Bay kendo e low county governments mane pinje moko. Ruto ok ti Nairobi kende gi Homa Bay kende. Kati dhie counties mamoko utime kaka itimo Nairobi. Wach mogik madana wach ni oganda Luo. Nyaka gichik itgi oko kendo giyaw pachgi ni weche mag propaganda. Sama siasa ochope ni gima duong' mitiyogo mondo lokgo pach jopiny en propaganda. To propaganda nitie aina mathoth. Nitie nyaka kama iwile wach moro machalo gadieri, iwache mochalo gadieri to ok en adieri. Example achiel kende machiwo kata wuok ka. Chieng' moro achiel kane President William Ruto ni Dagoretti, nowacho ni nitie jomoko ma kodhi e ng'anyo to turo dukni ji to kwalo mwandu kendo gigo polis gi kidi ji bilago dwani mondo go tiende gi bunde mondo watergi osiptal ka gidhi e kot. Ka wang' chopo godhiambo to ute fwambo nolando ni Ruto wacho ni mondo go jo ng'anyo tiendgi gi lisasi. Mano propaganda. Giweyo ni ng'ama no wachi ne gin joma turo dukni to kwalo mwandu. To ka gibiro lendo to gilando no wacho ni mondo go jo ng'anyo gi lisasi. Mago gin propaganda mikonya ka gi ute fwambo. Ka ok kamano Nyasaye maono igwedh na oganda Luo gi mwandu gi kod koth gi mago buchgi. Erokamano ahinya Mwalimu. Imbe ni yolo fwambo chieng' moro ni chop ka ne waluongi waranga ne kanyo ka wache yo makare kosila. Be poka wacho ni une mano wacho ta. Koro doge ng'i kano wuoyo kamano. Por wan ka. Wamorangi. Wacho ka ni ad gigi thoth ahinya Musa Mwalimu Odoyo video mora gi weche na enye studio kar kanyo Musta Calvin wacho ma Cleophas Adira kendo Adira makende en Linda Mwananchi wondo wan winjo mar Dr. Buru President Ruto tutam an dienzi ma Migori. Erokamano ya kuom ote mari. Sisi ndio Sifuna and Seth Ochanda wacho ni ODM is soon dying in the hands of Buru. Aya mano wach mantie ka wacho ni aya ora ote makare kiko bayenje machielo. Aya yana mondo miawegi kanyo moko ntiere mantie bui mar Facebook. Kata kamano ukonjo Kasipul jo Homa Bay County Kasipul Rangwe kono ira mogi kaber Ramogi ber ka gidonje gini gigi thoja kwa Ramogi juangan ka kode Mwalimu Odoyo Idi kachel koda ka Calvin Okelo majonon siasa ka orango kaka piny Kenya rengo kalore kod weche manyien mabende okel ni kar kae en kinde madhi donjo kae kod twak an ka kod Kevin Osedo mabende nie studio kar kae kachel koda ka wendo machielo madhi bedo go kar kaka pod wantiere kodu mana e studio ka an ka kod Wendy Aura kod Seth Okumu wakili mabe nono go kar ka chel wadaka mana yueyo masato yo makaoni wadaranga ne county hall od bura ma Nairobi od bura ma mamalo kama senators koro romo koda jatend jotend migepe mano Musalam Davadi kato bange angodo ka kod twak mano mar ndikruok ne jogo ombulu kikni maboro winjana
Madam